Menda kawadhi nyime eni onge ng'ukni mora mora e chenro duto ma kaunti ma Siaya. Maeri en ote ma spika ma kaunti no George Okode tok penjo wi kama gavana James Orengo nitie. Maluwore gi buche mathoth ma kaunti mosebed kitele kod Okode e lo gavana James Orengo. Jafwambo marwa Armstrong Osutwa miyo waler. Gavana ni kanye? Ma en achiel kuom penjo ma jodak ma kaunti ma Siaya osebedo ka penjo kuom jumbe moyo adek sani kalore gi onge mar gavana ma kaunti ma Siaya James Orengo ma oselale wang' jopiny ma onge ote mora mora mar yango kama entie. Osekawo kinde mang'eny kapok waneno gavana marwa mane wayiero gi kura. To kaka ng'ano ma ja Siaya to wane makura wa omiyo gavana ni ofis. Wan gi ratiro mar penjo kama gavana wanitie. Jopiny koro ywak ni apisi mamalo mogik e kaunti no ojwang'o gi ka nyithi kiye ka giwacho ni kata mana en jalup gavana e kaunti no William Oduol ne osethichiyo ke apis kendo jatend jotije e kaunti no bende oling' thi. Wakia ge deputy governor wa nikech mane wang'eyo mane William Oduol nogole tich. Ka ok deputy governor monego bedni kawo tok governor ka governor onge to onego bedni county secretary kata chief of staff ema mako tij gavana ka gavana onge. Penjo machielo en ewi koso ratiro ewi tije bede migepe mokwako kaunti no ka giwacho ni spika mar kaunti no ema sani ochung' mar duoko penjo michoro ne apis gavana. Gipenjo gimomiyo spika mar kaunti no George Okode ma en achiel kuom jotelo mabede od bura mar kaunti no mano ma onego bed ni keto nyong'ong' e tije apis gavana ema timo tije apis no. To waneno ka spika mar county assembly ema mako tije gavana to en ja legislature to gavana te ja executive. Koro en onego bed notimo tich mar oversight mar gima timore executive. To ane mwaneno ka kendo koro obiro to nywandore gi jo executive. Speaker mar assembly ma ema koro ran Siaya kaka gavana ma Siaya. Gimoro ma sani timre Siaya waken ng'ano mariembo. Ok wang'e ni wan gi governors ariyo. Moko kuom jopiny to nigi paro mopogore. Giwacho ni bedo ni dongruok dhi nyime kaunti no kendo tije kaunti no timore, jopiny ok onego penj kama gavana nitie. Ka kidhi sectors, kidhi town maboyo mopogore ma Siaya ka yudo ka development dhi mbele. An kod geno ni gavana nitie tia, an koro japiny be dwaro margi maneno gavana physically no. Aparo kelo kod luoro moro mosebede ni japiny be koneno gavana dwana pesa. Miaro mikwayo miade gi kimi ka jotelo gi beringo mabor kodwa. Omiyo japiny emokuongo ng'i gino ma gidwaro. Gidwaro development kise gidwaro no gavana. To spika mar kaunti no George Okode kane wuoyo weche go oyango ni gavana ma Siaya James Orengo ni e limbe mag weche ne owuon kendo ni mano ok ochungo chenro mag dongruok e kaunti no. Omedo ni bedo ni gavana no onge ok onego mi jopiny luoro mora mora. Armstrong Osutwa, Ramogi TV. Erokamano nyakwa